Ni kik tim chudo moro amora ne wakinde. Mano gima akia kaka wanyalo luonge pod otamowa. Ing'e ni nyaka wabed gi restraint lakini iwa to wang' ma tokwa ema odong' gi wach ma Nakuru no. Chunywa chido malich ema nyaka wahore. Kowacho ni kik chul wakinde kuom tich mosetim, yeah? Ma gik mane osetim chon kaka wakili ne wacho ni nitie contracts, nitie winjruok mag chudo. E tich mosetim, ere kaka court nyalo wacho ni kik chuli? Kasto ing'iyo cases gi nitie gimoro ni taxation. Kopo ni ng'ato feel ni kata ni gi charge pesa mang'eny kata county ki feel ni wakil o charge pesa mang'eny, in gi ratiro mar dhi e court, high court, yeah? Deputy registrar mar taxation mondo ong'i ka pesa no owinjo charge kaka gi charge no. Kopo ni ok in satisfied kendo ichako idhi e court of appeal, idhi kuro, inyalo appeal kendo. Tiyudo ka seche ma koro court oseyie ni kaka okete ni sawa, kata o reduce sawa. Kasto court moro chak biro to wacho ni kata mana ma koro appeal oseyie go no kik chul. Wakinde gin ji kendo wan be wadwa mana mondo nyithindwa odhi sikul mana kaka nyithind ji dhi moko ok jok makonyo bende ng'eny jok ma rely ng'eny kibedo wakil e gweng'u to ji ong'e ni in gi pesa malich ahinya. Harambee onge miwe bedo moko miwe moko luongi. Gima timore kopogore kod wan gi doctors, Ineno ka dakteche kotieko skul to gibedo internship michulo gi. Kendo ichulo gi sani ok iwinjo ni ichulo gi mana 217,000. Wakinde nikech sirikal ok nyal employ wakinde te, wakinde decide mondo gitim private practice. E private practice ka ema wan bende wa employ joma nie internship. Nyithindo ma kore kowuok e mobedo admitted kata motieko university iyudo ka chudo tin nikech pesa tin. Koro sirikal okanyagie pesa kucha ok gidwa chulo wakinde mondo ochul people are going into depression. Omiyo kik wamor uru ni wakinde ok ni jomoko gin koro support tu ni mondo kik wachul wakinde pesa no ng'eny ahinya. Pesa mar wakinde en gimoro ni advocates remuneration order, nitie order ma deal kode. Ok ng'ato bukre abuka ni dwa chajo pesa kama. Mano ema kela e penjo machielo mos ahinya kuom ng'adi Ochieng Gor. Bende nitiere chike magayo kaka okil owinjo bed ni chajo pesa kaluwore kod kes ka kes ma seche moko ng'ato ochwalo ni.